inaharibu vijana wetu. Sirkal kokalo migawo mar riwruoge mag saga oketo yanga aput moyiedhi madhi ng'iyo chenro kod midhiero mag jo ohala matindo ma kwan gi romo 4,500 ma biro dhi e piny mar Rwanda nyiso gik kata kit ohelni mag gitimo e chenro motisi ni East Africa Trade Fair. Kotelnegi kod jatend migawo Wycliffe Oparanya owacho ni sirkal kuom kinde mathoth oseketo dwach jo ohala go mbele kendo chwalnegi omenda mag hola komero ni gibiro dhi nyime kod chiwo negi kony seche mag dhi nyiso kata sungo gik magitimo. Kata kamano, dongruok kod bero sekta mar jo ohala matindo otenore korka sirkal ka bende aput moyiedhino dhi tieko midhiero mag wuoth e tong' mar Kenya kod pinje mag libamba ma osebedo ka duoko piny dongruok mag ohelni matindo e uchumi kata e chirni madongo e pinje mag Afrika ma ugwe. Prioritized MSME as one of the key sectors of the economy that the government is committed to making sure that those 500 or so exhibitors are actually supported. The government is committed to making sure that those 500 or so exhibitors are actually supported.